chiel nyaka e county ma Homa Bay. Atura chiel kachiel koda nyawadwa James Latano okono ni en ang'o matimore county ma Homa Bay ta enya kotenore kod mago macho ne ya awards mantiere county ma Homa Bay od thieth no mantiere county Homa Bay. James Latano nyaka sani chenro chalo nade achiel kachiel kowuok e chenro mar Bakoromo abiro iri kantiere county Homa Bay. Erokamano ayudi yo makare kowuok e county ma Homa Bay e odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma jotuo mane county ma Homa Bay nyalo buonjo ka sirikal ma county ma Homa Bay kawuono no yawo ayanga kendo kaka inyalo nene toka kanyo CT scan moyaw e thuolo mokuongo mabende no tele gi Gladys Gavana ma Homa Bay County Gladys Wanga nyiriri manok mokadho ema bende no time yepo makamano ma sani koro biro konyo oganda no mawuok e county ma Homa Bay. En adieri ni ma CT scan mokuongo bedo e milambo ni mar Nyanza mabiro konyo Homa Bay, obiro konyo Migori gi kuonde mamoko. En paro maliw ni ndalo mokadho jotuo ne bedo ka itero Kisumu mondo giyud thieth e weche mag tuoche machando gi, to koro kawuono ni gibiro bedo gi thuolo no makende mar neno ni thieth margi otimore ka. Me achiel kuom okang' makoro sani ting'o malo weche mag ngima e county ma Homa Bay mano bedo kaka achiel kuom thor wach mane gavana ma Homa Bay oketo ni biro kete pek kodonje ofis. Achiel kachiel an gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mabende oyudo thuolo nyiriri manok mondo oyaw osiptal CT scan center makaeni. Gavana ma koro biro bedo wach mar thieth ni koro biro bedo e yo machal nade Homa Bay ni koro wan gi CT scan. Erokamano inyala tano wan gi mor malich mokalo kaka jo Homa Bay kawuono nikech mae kuongowa hangowa bedo gi mashin mar CT scan. CT scan ni en gima jotuo mang'eny dwaro ni mondo timnegi CT scan. E Homa Bay referral ka pile jotuo magik 20 ioro mondo dhi otim CT scan kuonde mamoko kopogore gi Homa Bay ka. Mane momiyo kawuono wamor nikech kane wabiro ka dweche 3 mokalo nwayudo ka wan gi MRI scan lakini waonge gi CT scan. Nwawacho kendo nwasingo ni en ndalo mapiyo kaka nyalore wabro bedo gi CT scan. Koro kawuono wachopo singo nikech sirikal nyaka chop singo mochiwo. Kawuono wachopo singo mar keto CT scan Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Gavana kapo kawe mi thuolo mondo idhi e tich machielo mabende oluwore gi matimore kani. CT scan ni okawo county pesa di to kaka in achiel kuom jotelo manoketo peke weche mag loso ngima kendo bero ngima e Homa Bay County. Ma koro chopo achiel kuom lek misebedo godo. Kamano, CT scan en $40,000,000 ma county owuon emo chulo mondo ng'iew go CT scan $40,000,000. Kawuono jatuo madhi kuongo donje CT scan en jatuo mamiyo ma Mirunda Beach ei Gembe kucho. Kendo osebedo ka jumba 2 kanoore ni mondo dhi otim CT scan to noonge gi nyalo mora monyalo dhigo e CT scan. Koro kawuono idhi gole ward tikele CT tidwoke ward tithiedhe thieth dhi kode nyime. Mano e lokruok mar adiera mwadwaro. Omiya go erokamano ne team na kotelnegi gi CC mar health Madam Roslyn, Dr. Suri ma chief officer, county assembly mabe keto pesa mondo wang'iyo go gigi, watiyo kanyakla mondo dongruok obedi, mondo lokruok mar adiera obedi. Erokamano mano awawuoyo gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mabende koro oyudo thuolo mar kelo chenro mar thieth manyasani midendo ni CT scan. Ma biro miyo thieth e county ma Homa Bay koro medore kendo bedo maber kaluwore ni kaka wacho chien kanyo ni Homa Bay osebedo gi pek e weche mag thieth. Koro sani jotuo mana kaka gavana wacho ni jatuo mokuongo ibiro chako yudo thieth mare odiochieng' ma kawuono. Kowuok e county ma Homa Bay and James Latano. Wagoni erokamano ahinya James Latano kuom report makamano. En mor ahinya ne jogo mawuok milambo mar Nyanza mano koting'o kanyo county Homa Bay gi mano bende ma Migori kuom